kata kambi mano mar dongruok e kaunti moro amora e pacho kae. Onego bedni jopiny e kaunti no kata oganda dhot mantiere kaunti no ema onego bedni ndike tich koso onego bedni timo nang'o mar mondo mi weche gi mag akweda mag dhoudi orumi kata kik nenre. Easter. Erokamano. Awinje maler ndi to kendo wacho gima hinyo kabisa. Nikech warango kaka en Nyidendi. Nyidendi koro en kata kiwacho ni akwede, en oyudo akwede ding'eny. En miyo, en nyako, koro en rawera manyako oyudo akwede nikech chwechne. And koyudo akwede chwechne, ikwaye nyaka gik moko mondo korka oriwre gi ng'ato mondo korka oyud tich. Koro akwede ne omedre kuom kit chwech mar ng'ato bende. Kendo akwede no medre e kit kaka ng'ato bende chal, kaka jok mantiere gi ng'ol mopogore opogore bende irango, mano bende wanonie. Nikech kiwacho ni akwede kaka kumi ae, to nyaka kit chwechni bende nego bende irango. Mago bende wayudo ka kuonde moko ok ber kabisa kaka gik moko timbre, to nonro wasewacho ni meto nyaka wawach kuonde moko ma jopiny bende wacho ni gineno ka gik moko temo. Kuonde mantiere e alwora ma Kisumu to wasewacho ni jok mantie gi ng'ol bende wacho ni Kisumu County to ositemo mondo giyud tich. Koro gin gionge akwede kuom chwech margi, gin mano to onge. Lakini kwarango nyaka kuma gitiye, kuma owach ni okel jok moko mang'eny, mano bende en akwede nikech mano koro aka public service. Nikech kirango public service board nego bende ni rango ni ng'ama biro tich en gi qualifications. Na winjo ka Kevin Osido wacho machon ni nego bende ni ng'ano ntiere gi qualifications. To ok nyal bet ni oganda achiel kende e piny ni ema kende ntiere gi qualifications minyalo yud alwora kuonde mopogore opogore. Koro kata tije monego bedni wayudo, akwede e kaunti wacho ni ibo yudo kaka nowach bende gi jok molony kata riaya kuma bende oluse no, owacho ni kanyo bende yudo ni dhot achiel kende emindiko nikech koro ka tich obiro wan bende jok mantiere kanyo kawo mana dhode kende. En obaro ni dhoda kende idonj nyaka piny mogik ni